Ketraco koro osiemo jogo mapok omuko utegi e lai mar stima ma igero gi kambi ma Ketraco kowuok Sondu kendo kalo e gweng' ma e gwenge ma ei Ndhiwa. Idwa ni gitim kamano kaluwore ni chik mane osegol ni mar chudo margi bende ne osechiwnegi. Ali Abich miyowa ler. Kambi mar Ketraco ne ochako chenro mar keyo stima ka gigolo e dag stima ma Sondu Miriu kaluwo substation ma Ongeng'e kar chudo bura ma Ndhiwa kendo chwe nyaka Wendo e kaunti ma Migori. Gidwaro mar tieko lal mar stima ma kinde ka kinde e gwenge ma opogore e kauntis ma Kaluo kendo neno ni ochumi mar gwenge go eko odongore. Miere mathoth ma lainno ne okale ne odar kendo Ketraco ne ochiwo chudo ne joma ne lain okalo e mieregi kendo kata odoko ni chenro mar gero lain mar stima no ne osetieki to pok ochako tich. Ka komisona ma Homa Bay Ronald Mwiwawi wacho ni nitie joma pod odagi dar e kuonde ma lain okale kane ogolo chik mondo joma kamago odar oko kapok ochopo juma manyien nikech ne osechulgi. Along this line, we have realized there's some encroachment, which we have classified into three. We have the high priority areas where we have structures right directly under the line, and we have discovered we have around 7 structures which are standing along this line, and this one is high risky because if we energize today, there will be some serious repercussions on those people residing in those structures. These are people who are compensated long time ago, but they have chosen to stand along the way. Koni tich ang'wen mar juma manyien, kambi mar Ketraco dhi yawo lainno mondo koro ochak tich kendo ok ginyal yie mondo ochak tich ka nitie joma pod nigi kod utegi e kuonde ma lainno luwo kane onyiso joma kamago mondo ochak dar chon ma kik girit apedha ma gidhi timonegi juma manyien. Because as it is, we have given out a date that by Thursday next week, 29th of January, we are going to energize that line. So between now and Thursday, or between now and Wednesday, 28th, we want those structures removed as we have communicated to them. And we noticed that as we were visiting them yesterday, there are some who chose to be spectators. Communication was made to them early enough, even before they had put any structures. This is the time we need to resolve this. And this is what the president has committed himself, that the issue of blackouts will be no more. And the only way to support His Excellency the President is for us to support this initiative. Midusa Justin Muna mawuok e kambi mar Ketraco wacho ni jogo mapod utegi nitie kuonde ma lainno luwo osediego wach keyo stima e chenrono kane okoni sani koro ginyal rito kendo kochopo tich ang'wen mar juma manyien to nyaka koro gichak chenrono mar tieko lal mar stima e kaunti ma Homa Bay kod alwora mare ka okoni chudo ne gisetieko ma ok ginyal yie mondo jomoko pod okwam kuonde ma lainno luwo. However, we are here to announce that we are having a situation where we have structures under the line, and that has delayed the energization of the project that is very, very important for the region. We have had a lot of power blackouts and load shedding because of this lack of transmission network, and we are here to solve this, and we are glad that we are getting to the tail end of this process. We are now requesting or informing the people that have put structures under the line that as per our notices, they are required to move because the line will be energized, is scheduled to be energized next week. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Piny owacho.